Erokamano, kawuono ing'eni wa celebrate revolution mar higni 3. Sirikande mag gwenge mosetiyo kuom higni 3. To ung'eyo ni bende chutho be pok watiyo higni 3. Higa achiel gi higa mar 2 nyocha ne wasebedo kana kwaketo mana structures momiyo koro devolution sani nyalo ringo. And gima aneno ka wasetimo en nitiere dongruok kata kama ne wan e conference kacha. Iyudo ka nitiere dongruok mang'eny matimore kamoro amora. Kisumo, Homa Bay, North Eastern, Siaya, Kure, Kisii, kamoro amora nitiere dongruok. Kata Meru ka bende nitiere dongruok mopogore opogore, but dongruok gi luwore gi gima jopiny bende dwaro. Nikech ing'eni ka wagoro plan mag kuonde mikete pesa, to wadhi wapenjo jopiny, iluongo ni public participation. Wapenjogi ni tang'ono ma duher manyalo loko ngimau. To ging'isowa. Ting'eni thurwa kucha gima nyocha naneno ka chenda ahinya kendo thago ji nen wang' yore. Wang' yore nyocha rach, to kia wang' yore tidhi e weche mag pi, kia e weche mag pi, weche mag thieth to nyocha racha chutho. Koro wane wachako gi weche mag thieth to gi education. Nikech ing'eni gik moko ariyogi gin gik moko ariyo momako ngima ot ka ot. Somo ema wasedongogo wan kaka joluo, nikech wan ne oluorwa gi pinje maoko nikech wasomo ahinya. To somo ni nyocha osekadhowa gi pinje mamoko. Koro wan nyocha wadwa ni wayud ni nyithindwa mariek kabisa koro wakete scholarship program. Mondo koro nyithindogo onge ni fees nyalo tame. Nyocha nadhi ayudo ka nyithindo pakidi, nyithindo monego bed ni nie university. To mano en gima malich ahinya kendo rach. Ok onego bed ni ng'ato winjo ni an kaka gavana ma Kisumu awe nyathi man gi potential pakidi, to nyathino nyalo bedo kuma some. Kendo ang'e ni kodhi e skul to biro somo makadh penj machopo university. So kanyo wadhi maber. Aneno ka e Kenya mangima devolution tiyo kendo nitiere lokruok mopogore opogore e gweng' ka gweng', e county ka county nitiere gik ma ginyalo wacho ni nitiere lokruok. To moloyo sani kawuono ne iwinjo ka wuoye weche mag health. Weche mag thieth gi e kama lokruok osebedo maduong' ahinya. Kapok idhi e skul gi to weche mag thieth lokruok osebedo maduong'. Moloyo to kikawo kata Kisumu. Wadwaro ni thieth obed machiegni gi jopiny, mondo kik warit ni jopiny ohinya. Jopiny bende ka ok ne osiptal to gibed gi tuore atua to gin dala kanyo. To tuoche moko nitie makobudho kuomi, to koro golo tek, thiedho tek. Kendo mano ema oseyudo nego jowa kabisa. Koro gima watimo en ni watero osiptal machiegni. Ka wasetero machiegni, to koro ginyalo chopo piyo to wakete jogo manyalo thiedho. Mondo koro kanyo wakete yath, wakete jothieth bende. Kendo wakelo gi malo matin. Chon ne wan gi dispensary ma ji ong'eyo ni ka idhi adhiya dispensary emiyudo kanyo. Sani e community kanyo waketo kama en osiptal mabet duong', iluongo ni level 2 nyaka gi kama miyo nyalo nyuolie, jomoko ma bende nigi tuoche mogogi haraka gotieno inyalo ketie kapod irito kuma mondo tergie. Emomiyo kata ambulance go ket free, ni ka nitiere ng'ato ma ok nyal chopo to odhi okawe kanyo to tere e next stage. Magi gik mwatimo mondo walokane thieth wa revolutionary. Wang'iane ka wanyalo loko ngima jowa, wanyalo geng'o tuoche mabiro nikech gik ma kamago timore. To bende ok ni kanyo kende. Koro kech kuya e level 1 idhi e level 2, level 3 ma koro machalo kaka sub district hospital, waketo nyaka theaters. Nika koro emergency owuok kacha to miyo moro dwa nyuol to nyathi omoko marach manyaka yang'e. Koro osiptal machiegni nyaka ringe ko. Nitiere moko ma kotieko seche 2 to setho. Koro nyaka tere osiptal machiegni monyalo nusa kata katin to sechopo mondo yud thieth makare. Emomiyo bende wa employ daktere
ma mondo bedi ka thietho e kor gwenge to kendo e district hospital. Mano bende watimo. To mogik, koro nitie gimiluongo ni referral. Kisumo ing'e ni ene kama ithiedhe ji te mane Western Region. Tich abich ambulance Kakamega, ambulance Vihiga, ambulance Siaya, ambulance Homa Bay, ambulance Kericho nyaka Kisii. Gi Nandi, giringo gibiro Nandi to dhi Moi. Giringo gibiro Kisumu kan Kisumu kae ma koro nitie daktere. Koro miyo Nyanza Referral Hospital ni waseketo ICU to gi gik mamoko facilities mabet dongo ma miyo koro jogi nyalo yudo thieth jomogol kamoro. Gima pod odong' ma wadwa kete pesa koro en thieth mar kansa. Cancer treatment en gima nengone ni malo to kendo omako jowa mang'eny. Sani eri ka in gi kansa tiori Moi kata iori Kenyatta. To wadwaro ni Kisumu bende walose gimiluongo ni Cancer Center. Makoro kare ori Moi gi Kenyatta tineni ka. Gima pod chendo en ni gigi kitimo wadwa tiyo gi Maseno University Medical School. Kech medical school kanyo ema nyalo ting'o jopuonj madongo mag daktere. Makoro nyalo bedo kaka consultants madongo makonyo jowa thurwa ka. Aeto ka wasewinjore mano maber. Koro kwa keto Cancer Center Kisumu, to koro joma dhi oko onge nikech jopuonj nitie to daktere bende nitie manyalo ng'iyo ji. Ing'e ni priorities mimiyo pek nyaka bed ma jopiny owacho. Ok anyal chiewo an ranguma to gik madhi time machano ma jopiny ok ong'isa ni gini ema gidwaro. Gima wanyalo keto en ni nitiere moko miluongo ni basic. Kaka education, jopiny nyalo wuoye to an bende nanyalo wuoye kaka japiny, kaka ng'amo dongo e gweng'no. Kidongo kamoro ting'e tabuchi, inyalo ng'e moko to nyaka ikwong ikete ma gimbi penji ma giyieni ni gin adier othagogi. To kiwuoye pesa, ing'e ni pesa miwacho mar ni pesa jopiny ochamni bende en siasa mar mar Uhuru gi jogene. Nikech king'iyo malong'o, pesa michamo mang'eny ni e national government. Wan wayudo pesa matin. An sani wiya bara kaka pog pesa. Nikech adwaro ni pesa kete bursary, adwaro ni pesa kete scholarship, adwaro ni pesa kete health, to health ema kawo ji mang'eny kendo kawo pesa mang'eny. Adwaro na ketie e pi to gigi ok nyaromo. Siling wan wayudo bilion 6 ka wachak wasolo mawa bilion 2.8. Taboro gik ma jopiny dwaro te ok nyal romo. Omiyo watimo maka wuon achiel, kiny watimo moro, wadhi adhiya mos kamano. To kucha nitie pesa miyudo kimuko kata bilion 1 to gin ninda ng'amo ng'eyo ni gimoro lalo. Omiyo gik miwacho ni pesa adier ok adwa ni a protect jomokoso. Lakini kama pesa lalie madongo ma wadwa ni pesa go kade kelnwa to dikel lokro en national government kumorito Uhuru ni. Kendo sani ni wicho kewacho kacha ni bilion 77 ma jo counties odong' kucha e health kende. Koro mano bilion 77 ko miwa health ma wapogo ji 47 kwa yudo bilion 2. Mano watieko health wago ataro. Omiyo magi gin gik mwatimo mondo wabed gi ngima maber, mondo lokruok jopiny one pogruok mar devolution mane Raila okelo. Ing'e ni sirikal ma Jubilee ni an bende odhiera. Ng'ato ka ng'ato ywak. Wawacho ni pesa mimiyowa 15% thin. Emomiyo nyocha ne wawuok gi miluongo no koa Kenya mondo pesa obi at least 45%. To nyi winjo be kiwacho ka ni 45% kubiro eka devolution dinere motegno. Omiyo pesa ogimiwa maber. To bende yieno sama giwacho ni pesa ogimiwa maber, to yieno giwacho ni gi-support devolution. Koro gi-support to pesa to gikel. Mano tiende ni ok en
oko ng'ama support gino gi chunye duto, en nus. Ke jodwa ni pesa dongo to wacho ni devolution no support. Mano ema neno ka nitiere pogruok ma an ka support gimoro ta amiye siling be mangi timo go gigo ma support as a government. Inge Kisumo wan joluo waseloso gimiro ni economic block. En ne oriwowa gi jo Baloya be to gi jo Kisii gi jo Kericho gi Bomet. An e chairman mar jogi duto. And waseluwo geno e laini abiriyo. Gin gikawo Kisumo ni ginen iluongo ni pillars. Laini abiriyo ma wadwa kete development. To gin gi reduce giriwo gin abich to gichalre gi ma Kisumo. Achiel e ni wadwaro ni chiemo bedie piny e county ka county mondo wabed gi chiemo moromo ji. Iwinjo kiwacho ka ni sani ji percent 12 nindo kech ma gima gichamo. Mano ok wadwaro timre Kisumo. Mar ariyo en wadwaro ni wayude gik moko manyalo kelo primary industry mondo nyithiwa nyalo yude tich e processing, ok ni agriculture itima to dhi uso kamano. Mar adek ma wawuoye kacha en health. Wadwa focus e health e region no mangima mondo koro nikech kono ema ji tho, en gi health statistics maricho. Ji tho mang'eny kono moloyo kono nikech malnutrition gi gik ma kamano to gi tuoche mag malaria and so on. Koro miyo waket pesa e gik mageng'o tuochego mondo kik obedi. Mano nyo wasewinjore gi jo KEMRI to gi CDC. Mar ang'wen en education, thieth wa nyaka wakaw motegno kendo education nyaka wakaw motegno ni mane mango ogolwa e thagruok. To e region no wakaw block miluongo ni infrastructure oting'o gik mang'eny. Oting'o wang' yore, oting'o pi, oting'o gik mag technology to gi gik makamago. Mago koketi to mariembo development, miyo development dhi nyime mapiyo kendo dongruok neno mapiyo. Gima nyiso jo Kisumo ni gibeda gi kwe. Yiero iwacho jogi odwa chake chon ahinya. Sani pod wan e moto mar development. Wadwaro ni wati mondo wati ne jopiny mondo ka koro wadhi e yiero to kendo wasiemo negi mani nyo achako tich kama nyocha nayude ka koro asekele ka kumiya higa umeda higa abich achiel mabiro ni moyiena gi chik to koro atieko gik manyachako to amba weyo ng'at machielo okawego. To mago nyaka watim nikech ing'eni achiel kuom gik makelo ketho development en ni king'ado development madhi nyime, ng'acha be nyaka dog chien dhi chake gi chien kokoringo kobiro go mbele. Omiyo akwayo joka nyanam gibed joma riek mondo wane kaka joluo wagi wasirgi to gidogi mondo development odhi nyime maka koro gitieko to giweyo ne jomoko mondo development oring piyo. Wasebedo chien to wadwa ni development oringi. Kamano. Erokamano.